wantiere goro kar kanyo. CPA Abong'o, aduoki e twak bende, nitie gik mathoth ahinya ma wanyalo bedo ni walose to uchumi mag jogi kama gintiere gin jogo ma bedo kata ka yuto allowance gi kong'adi. Iwacho ni en ng'eto ma wiye wuoth koni ichungo ikumo gik machalo kamagi. Jomoko nyalo wacho ni en okang' mano mar siasa manyalo wacho ni oyo we wawuo gi jogi mondo mi gine adieri ni wan gi chuny mar kungo omenda to kamachielo gik ma giwacho opogore gi gigo ma gitimo. Mokwongo we achangie wach ma daktari owacho kanyo matin ni sirikal kong'ado kaka gitiyo gi pesa ma gitiyogo to nyalo bedo marach kuom economy. Anyalo wacho ni samoro ok en ga kamano. Seche moko en ga kamano to samoro ok en ga kamano. Nikech sirikal yudo pesa kwa kuom jopiny. Matiende ni sama sirikal oketo bilion 10 mitimogo conference Naivasha, pesa ni ogole kuom mama mboga e yor ushuru. Pesa ni ntiere kama wuoke. Matiende ni pesa ni sama sirikal koro owacho ni koro ji ok dhi Naivasha e conference, pesa ni pod ni ofuku mama mboga. Matiende ni pesa ni pod obiro bedo economy. Economy ok bidok piny. Nikech taxation gimotime no golo pesa kuom jopiny to kete ofuku sirikal. To sirikal kaluwore gi migepe mage keto pesa ni dhi e lwet jok moko. Matiende ni gima biro timore iluongo ni redistribution. Conference Naivasha ok bi yudo pesa ahinya, lakini pesa ni sama sirikal ok okawo pesa ni kuom mama mboga ubiro bedo ofuku mama mboga. Koro gimonego wapenjre niya, pesa ber kobede conference Naivasha kuom hotel maduong' Great Rift Valley Lodge, koso pesa ni ubiro ringo maber ka ni ofuku mama mboga kacha mang'iew nego nyithindo chak, galot to kod mogo. Mane manyalo bedo maber ni kaka jalonyo weche. Ka kuom adier, kisomo economics, Kenya iwacho ni is among the most unequal countries. Matiende ni wan gi millionaires, billionaires 20 to the rest of us 50 million. Iwacho ni ng'ama nego to ng'ama onge go onge go ahinya. To joma onge go gi gine githoth. To joma nego tin. Matiende ni ka sirikal odwoko osuru chien, gap nendo nyalo dok chien. To mane gimonego sirikal onego bene timo sani. Rango weche go mag osuru make mana gi kanyo nikech magi bende gik moko mantiere kar kanwa winjo kar odiochieng' ma nyoro ka jogo ma wuok e duolno mano mar FKI ywak ni jotich inyore osuru moro mamalo ahinya. Iwacho ni ng'ado gi kata medo osuru. Tiende nang'o? Nitie gino mida medo wiye kanyo daktari?